Kanyo wachopo e giko mag weche mag tuke midhiambo ma kawuono. Tugo ma mosechakore nyakore mag Ojwang' en tugo mane kind Manchester United to kod Liverpool iluongo ni The Red Devil versus The Reds. En tugo ma dhi bedo mar hatari. King'iyo lineup mar Manchester United, jotugo ariyo masulwe mag Maguire kaachiel kod Cristiano Ronaldo duto ok nitiere e first 11. Mago jogo punda koro nyaka koro igoye e yo makare. But iwinjo ni jogo punda. Kopo ni ikete shabiki.com. E kikete shabiki.com. Yes. To sani koro inyalo miyo Manchester United kichwa. Ah. Rakwere mag Anfield kanyakla koda jochiende mar okwere mag Old Trafford. Dhi rakore. Hey. Koro lich. Ten Hag gi joge. Klopp bende gi joge. Ok oyot nyaka Ramogi. Eh, koro kanyo nyaka kore kani wero Peter penjo paka maber. Inyalo yudo answer. Lydia. Akene Basidi ni emiwinjo ga koso in idok e mane? An awinjo mana kwano. Kwano mar atamalo cha. Eh, oh. Atamalo 0.01. Kwano dhi gore Supreme Court nyaka achiel. Ha? Sani koro dhi bedo matek nikech ok mana jo kweth achiel kende emokelo ywak. Kweth machielo bokele, ng'ato dhi biro gi calculator. Ineno mano Okiya Omtata? Eh. Ha? Eh, gi Victor Okuna. Ing'eyo? Eh. Sani koro Nyasaye nigi tich achiel. Nyasaye osekawo siling moro moluoro ni koro en Moi kata Simba. Iwuondo Nyasaye ok nyal tiyo. No, Nyasaye nyaka chiw answer achiel. Donge? Nyaka answer To achiel. lemo gin adi? Lemo gin ariyo. Owacho ka gi Lydia. Jomotero ywak kata ng'ur. Lamo ni Nyasaye koyie to wite oko. Do Nyasaye koyie to do wite oko loch mar Ruto. Do. Joge Ruto moko tero ng'ur to bende nigi lemo. Ni Nyasaye. Nyasaye koyie to do owite gik mane jo Azimio gi jomotero ng'ur otero. Koro Nyasaye nigi coin ka to tene. But ng'ato ndiko ka ni Moi kata Simba. Ni kar Moi kata Simba no nitiere Nyasaye moro miluongo ni Simeo. Koro luwo ni jagodo kweru samoro nitie Nyasaye misiamonegi. No, ata mana nyiso ji niya, Nyasaye dhi golo mana duoko adi? Duoko achiel, duoko en achiel nyakora mga jwang'. Duoko en achiel. Nyaka ng'ato achiel dhi lo, machielo nyaka dog dala ka. Koro en akwe. Nikech ang'o ma dang' owachi? Higni 5 tin. Higni 5 to ok tin, James. Higni 5 ok tin ahinya. Higni 5 tin. Ineno ni kilokri ni yiero manyien go. To kobiro higni 5 nitiere pogruok ma bende obiro go. Nitiere gima nitiere sani ma ok ibi neno. Nitiere ndiko moro Biblos. Koro idonjo e Biblos takatifu. Ndiko moro mar Biblos ka jolok lek loko lek. Lydia ong'e Westo malong'o. Koro anyalo wache. Jolok lek loko lek ka koro oleki Misri kocha. Nitiere higni 7 mag chandruok. Malich matamre gono. Omera higni 5 beseno higni 5 kaka romo ka en mag chandruok. Higni japeche wacho iwacho ang'o? Higni Kata mana dwe achiel mar chandruok. Madet bonyo olore piny, det bonyo ni. Puodho no ywe, ing'e kidhi e supermarket kata mogo achiel onge, to dede mochamo piny to onge, ni jogo no. Ok dobed ma. Iwe ni ber ber. Iwacho uwa. Iwacho wach mogo moparo mana lipot mowuok Kisii. Sani mogo onge. Koro mogi en Ji ocham nyoyo. To nyoyo bende ya mana kuom bando. Bando ne mogo ja. Sani mit poni udhi e pong' ma nyadala cha. Koro ariedo mbele Lydia. To arego, arego, Lydia oriedo mbele na. To orego, orego, orego. Kasto ochako teng'o pong'. To mara bende oseol e pong', asewinjo ka pong' oseloko mo. Lydia iteng'o moka. Oteng'o mojaki. Koro jong'ero ka wan kuom keto wana ke chenro mar oimore kwa medo menyo ni yiero mar higa gana ariyo piero ariyo kod ariyo ahinya to mago ma bende dhi e doho mamalo chutho kata Supreme Court. Jakoro mogi mang'eny wan godo to wago birek gi kanyo nikech kiny bedo odiechieng' machielo. Nyinga en George Bati, jaloko marwa kuom thuoloni duto te obedo Winnie Adoyo. Bed gotieno makare. Erokamano nyakora Moga Jwang', bed kod otieno makare joyo makatweng'a duto, puoch gi pak jo Rarieda bende. Afwayonu kamoro amora ma untie. Nyinga en James Opondo. Oriti masani nyakwar Mgajwang' nyinga Lydia Okeyo ka jaloko marwa en Winnie Adeoyo. Otieno maber.